Ogimo. Onyalo kata dhi to odhi oriamboni ir min gi ni nyoro ni yanya, nyoro ni itimona kama, nyoro gima chalo kama nyo otimore e ot, to adier gino to ok itimo. Koro an a believe ni joma chuo wan strong to kendo wamedo wabro medo bedo strong. Yeah. Mano e wach marwa. Nyikwa Ramogi Ajwang', mano e duond yawuot onagi. Kamano e kaka watime e duol kae, wuok tich ka wuok tich, joma chuo golo pachgi e gigo eko machandowa. Pachi en ang'o kama intieno? Machiegni e twak kodwa. Ma en Mbak Ndalo, duond yawuot onagi. Nyinga Kolokol Instrumental. Erokamano ahinya Nyakwar Gajwang' kuom kete wang' jonoendo mar Ramogi. Kidieny mar ariyo mar mbak ndalo kabinde kawuono niendi mana kaka ing'eyo en odiochieng' noendo mar wuok tich ma bende wacho ni en odiochieng' mar duond yawuot onagi. Lulu. Yes. Nyamisungu. Yes, Jaber. Ing'e ni giwuok tich. Chuo nowuoga oko kawacho ni ooyo yawa. Kochopo odiochieng' mar tich adek, usiko ga mana ni women crush Wednesday. Wambe kare odiochieng' wa en odiochieng' mane? Monday. To abet piny mos mawacho ni odiochieng' mar wuok tich. Ero. E odiochieng' ma joma chuo. Chieng' ma week chakore. Yes. Wamiyo we simano. Chaknwa uru week. Ehe. E gino wang'isi ni kawuono ni thuon twak ma bende wabago ni en ni ratich joma chuo. Iyudo ni sani endi Lulu Nyamsungu joma chuo onge gi duol. Thoth rowere kata mana thoth joma chuo iyudo ni gionge gi duol. Seche moko keny kacha chande to ng'ama dhako ema tiyo. Yes. Dichuo ok ti. Tiyudo ni mondo koro winjruok odhi mbele ot kacha chande bet ok nyalre nikech ibo yudo ni dhako sama pidho dichuo onge jirani manyalo koso ng'eyo. In Mano fact, adier. jogweng' duto te nyaka ng'e ni dichuogni endi ipidho. Eh. Opogre gi sama dichuo ema timo ang'owa? Ema pidho dhako. Ma iyudo ni sama koro dhako ema pidho dichuo to achaye donje. Dichuogni endi inyalo wega gi nyathi tinyise ni olok ne nyathi pampers. Oluok nyathi. Oluok sende. Ogo dasta. Manyiso ni koro obetne ni kama yule ambaye amekaliwa. Lakini an ok Oonge ane gi rach duol. mano Lin. Eh, oh, tije ng'eny. Tije ng'eny ne ng'ama miyo, ok ni wachau. Wadwaro mana lwetu mondo umbu konywa. Kwanza wan kwadhi ofise wambe tinde watiyo. Ok ni wachau. Ikonyo wadu nikech ambe ka ng'ado nje ot nyathi okiro ka ka chal nade. Imaka maka mimako to seche mang' iwe aweya mok imako cha. Ok imang' koko chakore tiwacho na chai. To an ok achai, an agombo ni konya. Wabede ni wakonyore. Lakini mana kaka nawacho e belo cha. Yes. Joma chuo kik uwe ting' mane uting'o niya ma family na. An ma provide kila kitu. An akwayo kaka ng'ama miyo ni uwenwa pesa wa obed ma